Basi agone Nyasaye erokamano kuom okinyi majaber moloso mondo rad kodi jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Ajal mowar ma Yesu timone ng'wono mar warruok kod pong' gi teko mar maler. Okinyi ni Nyasaye gi ng'wonone ochuna mondo awuo kodi janeno mar Lolwe TV. Adwa nasom ndiko kitabu mar Luka 5 matindo 4 nyaka 5 kende. Mumor Nyasaye wacho niya: to kane osetieko wuoyo, nowacho ni Simon niya, Kiew yie odhi e chuny nam mondo uchik tondeu omak rech. To Simon nodwoke niya, Ruoth, nende watiyo matek otieno tulu, ne ok wamako gimoro. To ka in emiwacho kamano, to abiro chiko tonde. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, awali apuoyi Nyasaye mar ono. In chakruok, in giko, iluongi Alpha in Omega. Amalo Nyasaye mar ono kitimo gik madongo kokalo kuom lep. Erokamano Nyasaye ne jo era mag Lolwe TV mosebedo piny sani mondo giwinj kuomi kuom weche Nyasaye mabiro wuok e lewa. Apuoyi Nyasaye mondo igo kambi ka malaika magi lor sani gokinyi. Teko gi nyalo Nyasaye mondo lor kalimo janeno Nyasaye kamobete. We Nyasaye yaw mbap ng'ato ka ng'ato, yaw winjo, yaw chunye Nyasaye ka wach biro Nyasachwa. Duongo dogni manyaka chieng' Ruoth ataro ngala. Ya malo kimako loch te mag piny ruodh mudho. Mak chunje majatam gi winjo. Mak chunje Nyasaye majakel gwenyruok gi wach. Awali Nyasaye kod okinyi teko gi nyalo duogi manyaka chieng'. Asepuoyi ja paradiso loya e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho ni luonga Reverend Ayub, awuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshach's Fellowship Church. Nyasaye gi ng'wonone chuna gokinyi mondo awuo kodi. Ang'e ni en okinyi sama ji nigi weche ma opogore opogore. Jomoko dwa nodhi e puodho, jomoko be dwa dhi e chirni, jomoko be nigi weche mopogore opogore, moko donje tich. Kaka ne en weekend okalo, kawuono wuok tich hangover be ng'eny, jok manyon nindo oko. Wawuok kodi manok kum thuolo ma Nyasaye omiyowa mondo warad kodi e yore yamo, mondo wago kodi mbaka matin kokalo kum wach ondiki. Asomo muma e kitabu mar Luka 5 matindo 4 nyaka 5 kende. Muma wacho ni e kindeno noyudo Yesu ja Nazareth ochung' e dho wath moro e dho nam Galili. Nochung' kanyo, oganda mar yui nopong'e. Kaka ung'eyo kamoro amora mane Yesu dhiye, ne joma ne luwe ne ng'eny, kech wan gi joma ne luwo onni manotimo, wan gi jotuo mane chango kanyo, wan gi jok mabe nopidhi 4,000 nochiemo. Koro jogo ne jaluwe kama Yesu dhiye, ne oganda luwe mar yuori. To ndike muma masomo ni chieng' onogo nitie oganda manoluore. Kech wach Ruoth Nyasaye chuna mondo wuoye kata ojumbe ma adwa na ler manok no lam kodi Nyasaye en ni kum wachni Yesu. Mane ojumbe ma adwa ni walalore kodi okinyi kum wachni Yesu. Ondiki ni Yesu nochung' e dho nam Galili, e dho wath mar nam Galili. Okanyo ji nothung'e mang'eny mondo winj wach Nyasaye manopuonjo. Eka Yesu wang'o neno yiedhi 2 e dho wath. Ato joma lupo to ni oko bende luoko tondegi, gisea e tich. To Yesu wang'o churre manok. To poka
orado gi wuon yie mokwongo iluongo ni Simon. Wang'o idho yie mar Simon to nyiso Simon ni sia yie mondo donje nam. Oganda nodonjo kode yie nopuonjo wach mar Nyasaye ka ji nobedo piny ka ji ne winjo. Sama notieko puonjo to wang' Yesu wuoyo gi Simon konyise ni koro sia yie mondo donje chuny nam, uchik tondeu mondo omak rech. Mano kama somo ang'wen. Abich wacho ni Simon nodwoko Yesu ni winjo Ruoth, watiyo otieno tulu, watiyo matek otieno tulu, mak mana ni onge gima ne wayudo. To kuom wachni Yesu ujumbe ma adwa na wuoyo kodi. Kuom wachni Yesu we wadwok gogo enam kendo. Ne janeno mar lolwe ne ok oyud. Ne jolupo Simon gere otieno ne gichandore koyo, ne gichandore ka gilupo, ne gichandore otieno morumo ma piny oru. Gima ne giyudo onge. Ne gia gi lwetgi nono, ne gia ka geno rumo, ne gia ka kuma gichomo tamogi. To wang' Yesu donjo oyudo ka giluoko net, geno rumo. Jowero biro gima giwar onge, gidong' kamano. Wachno nochuno nyaka jomariek, jal mong'e kwang'o yie, chieng'no nodok e drawing board ka gima timogi gikia gima notimogi. Rech to nitie atiya e nam, mana ni gogo duogo nono, onge gima gogo ywayo. Wawuok kodi manok, jal mobedo piny sani in ming'iya. Joka ne nigi geno maduong' sama ne gidhi midhiambo, kane gidhi lupo. Nowang' gi ji mabe nong'eyo mane waro kodgi rech. Kech ong'e ni ka gisegowo okinyi, wang' mon ma jo us rech wang' ne yuor mondo wer. Wach bende ok ging'eyo ni nitie kaka yamo jawiro motamo gi yudo gigegi, giduogo gi lwetgi nono. Mano kodewore kata ne gisebede koyo seche 12. Chuo nie koyo gine pi. Chuo gwenyore gi rao, gigwenyore gi nyang'. Teka yamo ma jawiro wang'o wiro kodgi ma giduogo nono gi lwetgi, giduogo gi kuyo, giduogo gi chuny lit, giduogo ka gigo yamo. Taluoro Yesu ja Nazareth, jal ma jabiro ka weche tek. Wang' japuonj moyudore e dho nam Galili, to pok oneno Simon. Oneno yidhi ariyo kane e dho wath. Chuo piny otaro kuma gichomo tamogi. E sechego Yesu nodonjo e yie mar Simon. To ganda be odonjo kode kupuonjo wach Nyasaye. Wach man gi wende, wach man gi teko, wach ma rech biro winjo. Wach no nigi teko, wach nigi loch. Wach kodonjo ne ng'ato, wach kelo gima onge bedo mantie. Yesu nobedo yie mos. Wang'o nyiso Simon ni siae koro donj iye matin. Sama Yesu notieko puonjo, to nyiso Simon ni koro siaye donje chuny nam mondo uchik tonde. E rieko mar dhano mar josayans
ong'e maber nodiochieng' rech nindo, tieno rech neno, mo ilupo tieno, mane sama rech neno. To Nyasaye, gimomiyo iluongo Nyasaye opogore gi dhano. Pach Nyasaye ok e pach dhano. Endo kama rieko dhano gike, mane kama Nyasaye ochakore. Dhano ng'iyo gik moko mopogore. Nyasaye manochweyo piny kod polo ok ng'i gik moko kaka wang'iye. Be pache ok pachwa. Dhano ng'e ni rech nindo diochieng' ka chieng' rech nindo. Mane sama Yesu borade gi Simon, wang'o nyise ni koro siayie doj e chuny nam, atu ket tondeu, uchik tondeu mondo umak rech. Yesu wuoyo, mane wach manomiyo Simon luoro, ni to dadoge chandruok ma aneno otieno diriyo nang'o. Otieno sama wang'eyo wade make rech, ema waselupe ma waa nono, waa gi lwetwa, waa gi nyiero, waa gi kuyo, waa gi kionko, waa ka gima ber madang' wakuon be onge. Eka Yesu be chak wacho mondo wachik tonde. Jali bong'eyo nodiochieng' rech nindo, uyo gi pache ok ong'eyo Yesu ono, ok ong'eyo Yesu jateko, ok ong'eyo ono birigedia, ok ong'eyo jal ma rech winjo. Yesu wang'o nyise ni siayie odhi e chuny nam, siayie mondo odhi e chuny nam, atu chik tonde. Ok odewre ni en odiochieng', kuom wachni Yesu uchik tondeu mondo omak rech. Wach no wang'o go Simon gi luoro, wacho ni winjo Ruoth, nende watiyo matek otieno tulu. Apako Jerusalem. To Simon nodwoke niya, Ruoth, nende watiyo matek otieno tulu, ne ok wamako gimoro. Kuom wachni Yesu, kuom wachni Yesu, kae ine miwacho kamano, tabiro chiko tonde. Wagi kaka Nyasaye wuoyo, gi kaka dhano wuoyo. Mang'eny osetimo gik moko kaluwore gi paro, gi ng'eyo, gi lony mar dhano. To pok gifwenyo ni Yesu to wacho ang'o. Gima pod olalnwa ni polo wacho ang'o e gima timono. Gima dhano kia ni to Yesu to nigi portion mane e wachnani, mane gima otamowa. Simon giri ne lupo gi pachgi, gi ujusi ma ging'eyo. Madar jal mosomo Kiew ngai, ong'eyo ka yamo biro marach, to ng'e ka giketo tanga, ka kichike mondo kik ochomre gi yamo. Ka ino nyalo miyo apaka bi marach ma ji nim piny. Mago gik ma janam ong'eyo. Janam ong'eyo sama nam rach gi sama nam ber. Janam ong'eyo sama rech nindo gi sama rech neno. Janam ong'eyo kama rech nitie ei nam kanyo gi kama rech onge. Janam ong'eyo kama nyithind rech nitie ma pod onyuol pod tindo gi kama rech ma koro dongo nitie. Mano janam ong'eyo. Simon giri be nong'eyo wechego, to mak mana ei weche te mane ging'eyo gi experience mane gin go, mane giselupogo. Chieng' onogo ne gigo yamo, tieno gitiyo te, onge gima ne gimako. Wawuok kudi jal mobedo pinyni, wan gi ji mosechiko tonde,
No wan gi chuo makati bedo piny sani iwinjo adier kise luso iwinjo adier ngima ok chal ni ngima iwinjo adier ka gik manipango go yamo tineno ing'eyo ni gima timore nyiso ni tondi mane chiko oduogo nono kech okinyini wan gi chuo mano somo maber mano tol mar gogo mano lute nam kisama itero nyathi skul itere mondo dhi oywa gimoro kiny oduogo romne dala mano janyuol ong'e maber ng'ato nyalo yie uso lo mano yudo yo matek mondo puonjgo nyathi kech ang'o joluo nowacho wuoi siro masiro kech sira jara sira chaya wuoi siro masiro wich kuot wang'o uso lo kitero wuoi sikul sama nodhi samoro dhi e mbalariany mano net mano gogo mokete nam oywa rieko makiny ne kel pesa rieko makiny ne kel tich makiny ne mi kata ka un joma nodong' piny mane ji oseyombo rieko miywayo mar net mar gogo moket piny mondo wang' oywa oduogo dala oger mier modong' piny to sama noter nyathino skul machalo gogo moketi gogo ok oywa rieko gogo wang' oywa nyasore moko noywa kong'o ma nyathi mani pani dhi duogo gi rieko oduogo ka wiye olokore daneko kech nyasore manodonje mar peer influence mag nyithindo maolore mag pon gino wang' oywa kong'o ma nyathi manoket ka gogo mondo oywa rech kata mondo oywa rieko wang' oywa chuny Illuminati kuma gisomeno mane gima gino oywayo dhako wach makati kiparo to litni wan gi joma notero nyithindo nyathi wang' oywa gik moko magalagala wach nomiyo ringo wa sikul kama nosomeno ka gogo ok oywayo gima ne pano oywayo oduogo nono ma wach nosekelo kuyo ochalo lal ka puodho manousi kidhi ywago gimoro gino go yamo wawu kodi kati bed nyako matin manoa piny samoro ni wuok maber mondo ibi yud kari kane yud wuod ng'ato samoro koti norwaki e dala moro kata obed dhiang' manorwaki e dala moro to mano gugu mane chiko jonyuol nokowi moro nutim arus maduong' ka jonyuol nong'eyo inyarwa to Nyasaye ogwedho kendo gino ne nigi geno gino ne king'iye tineno adier ka orno nyalo dugo machung' dala gi nyako kata obed nyako mane oa e dala mar od lum to ne chuore ka ng'ama nyalo gero mabati kanyo ineno geno moro matin ochalo gogo kete mak pesa mowuene wan gi yamo manowiro marach motamo nyakono sani samowuoye odok dalagi nosefundne chon mageno rumo gima timore yamo marach owiro kode odok gi nyithindo wan gi nyiri manowuok piny kama negidhi tede machalo gogo manoketi Satan nokelo jemo okelo lweny samoro mako iyi gi sigeta samoro kelo rariw nyathi maonge gino ok ywa nyathi churi ka nokawi to newe ni berber chalo gogo mokete nam ni wang' ne kel nyithindo gogo kelo ang'o okelo lor emineno rech onge Simon giri wacho niya Ruoth de walupo otieno te gima ne wayudo onge to
Kuom Wachni Yesu, mane madona wuoye kodi, samoro isetemo gi pachi, dhako isetemo, kamitede, idhi tiriembi, seriembi gi chwo 4, mar 5 biyudo chunyi oluor, samoro iyudo mamgoga kodi mbaka, madona dhiedhe kodi, mamaki makoro nyuomi, mawachoni machiega onge, niso ni nedi no, gino ywa yamo, gino ringo oko, isemana temo gi pachi, tema ni kawuono, sama Yesu norado gi Simon, ka gigo yamo gigo oko, to wacho ni winjo. Si ayie odhi e chuny nam, kawuono ng'ato nyalo temo gi Yesu, iwinjo dichuo, kata mana tich misemanyo, to gino ywa yamo, Kuom Wachni Yesu, kawuono temane, ka Yesu wuoyo, en opogore, kata nowuok kuomi, mowachni onyango ok nyal, tieno giri ok nyal, ne jogi ok nyal, jogi jok manodong' piny, mano dhano ma wuoyo, Yesu to wacho ang'o? Mane gimonego ichik ne iti, ni Yesu wacho ang'o? Kata anyuola noweyi, in idong' chien, ijaduong' ok many rieko kuome, iwani jaduong' ng'ate to wacho ang'o? Ka nyithinde mokotero skul, gima ber mane wuok kuome nang'o? In ibedo sideline, gimiwacho ok dwarie, dhano ema owuoyo. Dhano ema owuoyo. We akoni, dhako kata in mana achiel, ineni ka ng'ama ok kel faida, ke samoro chuori notho, ka yamo marach nogore kuome, idong' kidiere dalano, samoro be idwa riembi, samoro ne pok gol kata ne dala, ineno ka gima bed ne kumi onge, samoro ne nyuolo nyiri wuoyi onge, ineni ka ng'ama ok okelo nyak, chuori dwa medo ni dhako, wawuok kodi niya, mano dichuo ma wuoyo, Yesu to wacho ang'o? Yesu ma jaono ma jabiro, jal mano chung' e dho wath, ka Simon gi oseluso, gima ber mane ginyalo neno ne onge, Yesu neno mopogore, Yesu sama donjo, ojawacho ono, ojawacho gik maber, gik ma ji wacho kumigo, Yesu to wacho ang'o? Mane gimonego ing'e, iwinjo dichuo, kata iwacho ni geno tami, Yesu to wacho ang'o? Kuom Wachni Yesu, we watem. Simon nowacho ni kuom Wachni Yesu, we wachik net kendo, we waket gogo, ket ne watemo gi pachwa, wan gi ji mosetiyo matek, adier dhako isetemo, kamoro amora midhiye, ok wuogni maber, gimonego ifwenyo kinyi, ni Yesu wacho ang'o? Kuom Wachni Yesu, duto nyalore. Yesu nodonjo e dho wath, wang' wuoyo gi Simeon, onyiso Simeon niya, dwokuru goge nam, ok odewore, kata rech nindo, mano ok odewo polo, ka polo osewuoyo, kata dhano damre, kata dhano kuong'i, kata dhano neni ka ng'ama olal, to polo osewuoyo, timore atima, jorieko ne we, ni gino ok nyalre. Muma wacho niya, sama Simon nowinjo wach man kuom Yesu, kowacho ni kuom Wachni Yesu, ne ok okelo riekone, ne ok okele pache, nowinjo wach Yesu, wach mar dwaro mar polo, to wang'e chiko gogo. Muma wacho niya, kisomo matindo 6, ni eka ne gimako rech mang'eny, ma giluongo jomoko mane nigi yie machielo, gigwelogi ni biuru, kech gogo koro ne pek, ne dwa yiecho net, kawuono gokinyi, nitie wach mar nyalo, mar ono mar teko, ka Yesu wuoyo, iwinjo dichuo, kata tije molo, Yesu pok owuoyo, winja maber dhako, kata dichuo maonge, mane mak badi, iluongi nochot, Yesu pok owuoyo, ka Yesu donjo, ka Yesu wuoyo, kata ne ji osewuoyo, mar ataro mar dwachi, Yesu nyalo loko, kawuono gokinyi, ere dwa chunyi, ere dwa chunyi. Ji osewacho weche magalagala kuomi, kata ibed nyathi kich, ji wacho ni ok ibi nyalo,
isomo gi sida, school fee be onge, ipangi lweti kamano, chunyi neno mondo iwe sikul. Yesu wacho ang'o? Mane gimone giwinji. Yesu wacho ang'o? Winja dhako, kata chuni wacho ni onge ohala. Yesu wacho ang'o? Kata jochinde oloro mana iyi, mano mana jochien. Yesu wacho ang'o? Noromo sa sama Yesu nowuoyo, Simon owacho ni kuom wachni Yesu, we wadwok tondena. Mowacho niya, eka ne gimako rech mang'eny. Auchiel wacho, eka ne gibolo tondegi mi gimako rech mang'eny, makoro tonde dwaro mana yiech. Kawuono gokinyi kinyalo winjo gima Yesu wacho kuom wach Yesu nyalore. Kata ibed jatuo mipogo lopeto ngima, samoro tuo nogore kuomi mar okimi mochamo ringi dong choke, imoyi kigoli tidwoki, ipogo gigi tineno dhane mawuoyo, irito sani mithoe kigo wiye gweng'i we ni in wakoni ne adichwa, mano dhane mawuoyo. Yesu to wacho ang'o? Ka ng'ato winjo kuom wach Yesu mane Simon owinjo to keto net ne oko der ni ne githagoro otieno ni ne kochamogi ka gia nono nowinjo wach. Kata mana in kawuono inyalo chiko iti ni Yesu wacho ang'o? Kata mana tiji mano kethore, Yesu wacho ang'o? Kata mana dak ni dhako, Yesu wacho ang'o? Kata dae igelo kodi lweny, dae mosewuoyo, Yesu pok owuoyo, kawuono gokinyi Yesu wacho ang'o? Kuom wach Yesu nyalore. Kata in kijana molal e tao, lweny nogoyi mowitu oko, samoro nosiemi mowach ni kuduogo uninego en lo mosechamo ji dalau kanyo kamonegi gede jaduong' ochoke motiye kete duoga nodagi mosiemu, samoro nobayi gi sasia wan gi ji manobagi tong' mokuok mowadi kanine miwiro miduoge ragadini inidogi liel wawuo kodi, mano mana dhano. Yesu to wacho ang'o? Simon nonyise kuom wachni Yesu, we wadwok tonde. Dhako temane, iwinjo nyako matin kata dichuo makendi onge matimo kodi osiep to ng'eny, chunyi owe tho kuom wach Yesu. Temane gi Yesu. Isetemo gi ber mar wang' mar oko, isetemo gi ber nyaka mar somo gigo go yamo kuom wach Yesu duto nyalore. Donde wach miyalo kinyi mar warruok mar nego. Ka ng'ato temo gi Yesu de Nazareth to duto nyalore, ok odewre. Kata gik moko mayi, kata lweti odong' nono, kata opeyi, kata iyalo kese kot, mano ok odewre. Kata in gi kansa mar obong' kata mar wich, mano ok odewre. Kata in gi kansa mar rembu machamo thuno, mano ok odewre. Kata dakteche ng'ado ni rieka ni gini ok nyalore, setude stage mogik, mano mana daktari. Yesu to wacho ang'o? Winja dichuo kata mon ringo, weyi kamano. Samoro in gi chuny mar buoch kanyo, mano mana chuny. Yesu to wacho ang'o? Dwani winjane duond Ruoth nowuoyo nang'o? Kuom wach Yesu nyalore. Kata gokinyi sani ere yie mirwako mondo walam kodi Nyasaye marono, Nyasaye marome lwenye mar teko, jal mabade tek mar Israel, ene man gi nyalo. Kata mana sani ere yieni, ere yie jaduong'. Kata nisomo to kine ber, ineno tho e wang'i, ineno denja. Yesu wacho ang'o kanyo? Kata pepas gi ok konyi tiyo tije mane ok isomo. Yesu wacho ang'o? Kuom wach Yesu nyalore. In monego iyie chunyi ni Yesu wach chunya momondiki niya, sama ne Simon uneno ono manotimore, giluongo joyie machielo
mondo konygi. Rech nopong'o yedhi ariyo mano lupo otieno koyudo. Odiechieng' alanga koro giyude. Simon nogo chonge piny e tiend Yesu, wacho ni weri kod Ruoth, kare an e jaricho. Richo nyalo moni yudo gigegi. Richo nyalo moni yudo gik mane giyude dichuo. Richo meringi ae tidwari Yesu ja Nazareth, jal mawaro chuny ng'ato. Ok oneka dhano neno Yesu kuwuoyo kata anyuola notamore timore atima. Yesu kuwuoyo kata daktari gino osetamo timore atima. Yesu kuwuoyo kata jogweng'u neni kanga modong' chien. Yesu kuwuoyo ibiro nyalo. Adwaro lam kodi Ruoth kami tunde no kati tundo kamogi kidwa deri kech ngima ose frustrate ok ne ber mbele. Winyani Yesu wachang'o? Yesu wachang'o ngimani. Dako Yesu wachang'o? Kate dakni no Yesu to wache ang'o? Yesu nowuoyo kodgi. Keturu netu chako chikuru tonde. Chika chika dhako poko deko. Yesu nyalo deko koleo. Sama nodonjo Simon giri no nene kata manini nyalo nene mano koleo kata ji otho dalo rumo in kendi emido. Yesu wacho kuomi mane gimone gifweny mondo lam kodi Nyasaye marono gimoro amora midwaro nyalore kuom teko mar Jehova. Gimoro amora midwaro dichuo kata mondo dhi iwinjo dhako kata dichuo ringo wigi nyithindo kithagori kamano. Penjane ni Yesu wachang'o e daku no. Kiwinjo dwond Yesu to ng'wono nitie. Ting' badi walam Ruoth. Kama initie no gaga chungi piny. Kama initie no tinga badi maka TV mondo walam kodi Ruoth ma jateko. Wawinjo dwonde neno wachang'o kuomi kata tuwe monea. Wawinjo dwond Yesu no wachang'o wuone chang no kawuono gokinyi nitie dwoko. Ka Yesu wuoyo kawuono gokinyi nitie geno. Ka Yesu wuoyo kawuono gokinyi wagoni ni erokamano. Erokamano jale unle odo jal mochunge wi kerubi wasepui gokinyi rabi yudo tuong' miromo go jateko. Ne dhako mogo chonge pinyni ne liel Nyasaye ma Yesu wuoyo kuomeni. Ne magige maeni ne dichuo mimaloni. Ne Nyasaye matich otamo. Ne madwa dere moseng'ado bura ma ok ne ber Nyasaye. Ne nyako matero tamoni. Ne Nyasaye kiane malo. Par nyaka nyathi kichene magige olorore te. Temne ng'wono sane. Kuom wachni Yesu nyalore. Kuom wachni Yesu nyaka jok motwe igonyo kuom wach. Wachni nigi teko. Wachni nigi loch. Wachni nyalo. Wachni geno ne joma geno gi olal. Wachni chang ne joma tuo. Wachni Nyasaye elo nyaka paro modinore. Wachni nyalore. Amalo Nyasaye ne dichuone. Timne gima chalore. Par ng'ato kod ng'ato. Nyasaye mogo chonge piny. Nyaka malemo mar chuny. Ane malo Nyasaye kidwoko lambe. Par nyaka lolio TV. Ipari dara ka idara. Ting' lolwe TV malo. Nyasaye kimedo gi teko. We Nyasaye mondo TV ni odhi ong'ala machielo. Kiparo ni kokelo. Ipar Nyasaye ng'ato idara kidara. Kiting'o gi malo riat. Ase wali nyaka de jo yalo. Ma yalo ka Nyasaye. Par mbewa nerea. Ipara bol madichuo. Amalo Nyasaye ne omedo Nyasachwa. Itimne will boy some boy ng'wono. Amalo Nyasaye nyaka ne bedede. Ase miyo nyingi duong' kod shani. Duong' gi pako duong' ni maika chieng'. Awali Nyasaye ka yie ni setimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 O an ma wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko. An wuod Nyakach Kandaria. Owara ero Yesu. Alemo gi kanisa mar St. Meshach Fellowship Church Hera. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanye ma antie kaka jakwath e dala mar Kibra. Nairobi ka wan kod branches mopogore opogore. Wan gi Kariobangi North, South, Ruiru gi Joja motelne go wadwa Ezekiah Mikaya, akwar node, Nyasaye mondo gwedhi ahinya jatich Nyasaye, gi Edi Konteri, Nyasaye oting'u malo gi tim ma un go tek Ribangi makonyo e wach Nyasaye.
wan gi branch Mombasa, otelo wadwa Sam Gachra Nyasaye oting'i malo. Wan kod branch Rabuor, Nyagrongo malo, Nyasaye mondo gwedh jo Nyagrongo te, Jalara, nyaka Thuru Ahero, nyaka Rabuor. Nyasaye mondo timnwa ng'wono. Headquarter wani Polyview Kisumu, kama moluor Archbishop nitie, jaduong' Jafeth Nyanga Kong'o. Akaw thuolo makende mondo agone family mar Walter Omondo mos, mowito mama Wilkista Wilfrida Omondo, mama maluor ahinya. Mama Willy nyonindo wik mokalo, noyike weekend ni. Nyasaye mondo ket chunye kama okwe mama Wilfrida piny Nyakach Kandaria. Nyasaye mama Gila, Nyasaye oket chuny mama Gila kama okwe. Nyo en gi kansa mar duol. Nyasaye duto wawene Nyasaye ne family mar Omondo. Nyasaye mondo omiu teko e sama une sama tek kama, ubednu ja ocho makende. Mama Gila mondo Nyasaye oket chunye kama okwe. Nyasaye mondo par wariat, opar Senior Bishop marwa Ernest Okuto, otimne ng'wono. Jono Mer Vika, Nyasaye mondo otimne Gabriel ng'wono. Nyaka ne Kanon Sedekia Kasuku oting'u malo. Wiya ok nyal wil mar moso nyamera Sylvia Akumu e piny Kibra, daktari. Nyasaye otimne ng'wono nyar Kisumu. Oyaw mbapi wago mon mochungi injili kabisa. Zakiel, Nyasaye otimne ng'wono. Ajwang Zakiel e piny Kasgunga Mbita, oting'i malo dichuo. Ang'eyo Nyasaye biro timo gik madongo. Nyasaye mondo timnwa ng'wono riat par mbao, opar Nyakonditi, owadwa Pastor Alfred Odo. Nyasaye oting'i malo. Wachak wanere uru ne jok ma ok wanyal radogo. Ogone mdiga ma amiyo usani 0727 385424, namba 90724 0727. King'iyo piny kanyo be entie nemni ariyo 0727 385424. Namba machielo en 0734 434 156. Ka ok wanyal rado kama wachokore Raila Education Center bute kanyo, ogona namba nago walam kodi Ruoth. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Wan gi dara te kanisa kanyo, youth mane foundation mar warruok, wan gi mine madongo matimo counseling, deliverance team ni kanyo gi jodongo mang'ado rieko. Nyasaye mondo timne ng'wono. Warad chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka saa 12:30. Nyasaye mondo par wariat, par daktari mama na Rosa Saka. Shalom.